Rekoda kaka jatend piny William Ruto oketo lokruok e moko kuom migepe e pacho kae. Nitiere moko mabendi wacho ni beyo itiyo kod ranyisi mar golo NTSA mar mondo mi oduoke e migao mar wuoth mano kowuok e migao mar arita. Nyicha intiere migao mar arita mabende nokete kod jatend piny Kenya machon mano Uhuru Kenyatta e tamne mar ariyo mar telo ne piny Kenya. Nyaka sani koro nogole e migao mar arita oduoke e migao mar wuoth. Iwacho ni mano to en okang' makare ahinya. Gin lokruoge kaka mage ma in korka kori iwacho ni ponono kotimo e yo makare. Mokwongo gimomiya inena ka buonjo kojuka wuoyo seche mi chopo kama chopeni tidwaro ng'enyne seche mi wuoyo ka itemo mondo ipuonj jopiny katiket ler e weche kalure gi gik mipenji. Omiyo kik warwako guda ahinya mar UDA, kik warwako guda ahinya mar ODM kaka an ja-ODM kendo pod abochung' gi ODM ng'enyne. Tadwa nyiso Juka ni gima somo iluongo ni governance. Omiyo seche ma wuoyo tawuoyo as an expert also. Omiyo king'i richa ahinya gik ma ng'ato timo tineno berne bende ipuoye mondo ki correcte to ng'eni in ng'ama correcte kong'e gima wacho. Gimomiyo awacho mokwongo notimo gima ber. En ni seche moko kanitie telo tiyudo ka ng'ato kao the political affiliation mare miyo nyalo kao tich monego mirecho to miyo jois kata ka jois onge lony nikech ineno ka interest is being served there. But gimomiyo wacho na mor gi ker nikech ineno kotimo reorganization mar administration mare to temo mondo okaw certain agencies or state departments mondo duoki the parent ministry. Matine ni seche mitimo policy issues, mi come up with policy. Koro okni kaset kao policy mar interior kaka ne NTSA nitiere interior before, tiwacho ni koro kowuoke ministry mar transport, jogi kao policies magi, kore ka gikele ministry mar interior, eko chopne state department. Ineno. Mondo efficiency and effectiveness obedie mipuoyo malichni. Nyaka oneni kaka no sebet koro en gi dweche madhi 3-4 nyaka no bed ker. Oseneno ni kaka gima kamaya keto kae to dhi timre maber moloyo kaka NTSA poda kete interior. Whereas joma tiyo gi wuoth ma Kenya ka gin joma nitiere ang'o Ministry of Transport. Omiyo NTSA ok nyal bet interior ni itiyo gi police. To joma kao policies magi maneno kako nego taji e wuodhegi to nitie ministry mar transport. Omiyo kao mano duoko kanye oduoko koni. To gimomiyo benda chaka wacho kanyo ni seche moko duto ok ber. Nikech ok ler onge kabisa as much as ni the president nyalo delegate duty mora mora ne the deputy. Okane gimomiyo golo coffee it was coffee what? Coffee sector. Not the entire coffee sector, it's just a commission. Mano committee mar kahawa. Timiyo jalup ker kar mondo weye otime ang'o oweye e ministry mar agriculture. Ineno. Matine ni there could be some personal interest attached to it. Kaka jasiasa kora wuoyo. Ni nyalo bet ni nitie interest. Nikech joma timo pur mar coffee ng'eny gi to central. Ponono donge owacho ni omi jalup ne Rigathi Gachagua lemo makamano kalole Rigathi Gachagua wasebedo kwa nene ka bende okedo ne ratira ahinya mag jopur e pachoka ahinya to mago mantiere sekta mar kahawa, chai kata majan kod mano mar chak. Ponono nyalo konyo en ni jopur oyudo yuto makare gino mpogore gi momiya wacho no nyalo bet no timo kamano nikech interest ma ng'ato ni godo e sekta no indo. Waseneno ka jalup ker wuotho kendo nochako mana kokao jogi jotendgi makono oketo piny mondo gigo mbaka ginene to ginyalo konyo sekta mar tinadi, ginyalo konyo sekta mar kofinadi. To gima dhiera enia to koro kosetimo gigi to dhi to report ne minister mar agriculture, cabinet secretary. Matobe mano nego bed ni timore kaka jalup ker. Emomiyo wacho ni seche moko the structure nitiere mabeyo to nitie kendo koro kineno to structure no koro chalo ka gimo bage matin. Okindo jika benano